Erokamano ahinya Selina. Kigono mbaka mathoth ahinya kaka ne yudo ot makamano jopiny mabende dwaro ute makamagi otim nang'o. Achaka ne kodi tuta kaka director mano mar affordable housing project. Ang'eni penjo nitiere mathoth odiochieng' ma kawuono penjo mabende ang'eni biro bedo ka idwoko. Wachaka nagi affordable housing sani higa mano mar adek mabende jatend piny Kenya nitiere telo. Okang' mano madiwach ni affordable housing osechwal. Mokwongo nyaka wakwong wapenjre na ang'o momiyo wagero udi ma nengo gi oyweyo. Nikech ne ok wachiwo achiwa gokinyi to akwer ni wachak gero udigi. Udigi ne nitiere gi gik momiyo ne udigi President Ruto nowacho ni da en agenda mare en gero udi ma nengo gi oyweyo. Mokwongo kila higa wan go gimwa luongo go dho kisungu wan go shortage mag ud 200,000. Mano report mar World Bank. To mano nyiso ka dakwa nyalo nwang'o kila higa ud madhi 200,000. Mano nyiso ni da mano chuno koro ji chako gero udi kaka ma madam ne owacho. Emomiyo idhi kuonde moko tineno gik mwaluongo ni slums. Now kane Ruto donjo, Ruto nowacho ni da en odwa tieko wach slums e Kenya ni. To nochako mokwongo omiwa target kaka State Department i udi modwaro ni mondo kila higa nyaka wachop no udigo. Isani higa mar adek mar President Ruto isani wan gu ud mok tin ni 400,000. Magi counties adi? 4,000 mwasitiko. Musiru musani. Magi counties adi kamina Kenya. Isani kuom counties 47 wase wan gu project i counties 41. Kuom constituencies duto i Kenya ni wani constituencies 111. Lakini gima adwaro ni mondo wang'i nuko chopo kawuono higni adek mag President Ruto wase nyalo tieko udi 3,600 karibu 4,000 to nego bed ni idwe achiel moro mabiro biro nang'o kwase tieko udi 4,800 ma jo Kenya koro nyalo donje buwach ne da odni kaka koro winjo kama madam wacho ni sani koro dak ka ng'ama ni kare. Isani Kenya mzima kwa wuoyo isani udi mwagero isani en ud 1,198 mag i constituency mawacho constituencies 111 ni kidhie sani biro nwang'o ni udigo igero. To isani i Kenya mzima wasendiko yawuo i udigo mwagero gi wandiko yawuo 300,000 ma kila wuoi nwang'o pesa kakineno wuoi ma Kisumu no wacho. Manegi mwasenyalo timo nyaka. Tingini tutu wacho ni ute osegere wacho ni udi maromo kanyo 3,600. Piny nyalo bedo ni ka udi gi oserumo. Ayud odni machal nade nikech mane gima oganda japiny gombo winjo ni bang' udi maka magi to koro oserumo ng'agi ni madonje iye to gidonje iye koluwo lai mane. Mokwongo wan gu ud madhi didek. Nitie ud mwaluongo ni market houses. Market houses en ot manengo nen malo matin. Ai wan gu tiere udi mwaluongo manengo gi oyweyo. Ai wan gu udi mwaluongo ni social houses kaka koro ma madam wacho. Mayando wagero madhi 15 Mukuru. To mokwongo yando wan gi ji 1,000 manwar wakirot. Ma madam ni ne ng'at achiel kuomgi. Udigi nitie gik ma ji wacho no udigi okwa binwang'o onge makati chulo ok binwang'o. Udigi okonego bed nikech kana wuok ka ibro winjo ka koro kata jogweng'wa nderelge ga chako gona sim ni gidwaro ot. Udigi okonego bed ni ng'e ng'ato yakinwang' ot. Udigi eneni donjo i e-citizen. Onge ja Kenya man go pande ma onge i e-citizen. Kisedonjo i e-citizen iyiero kama ine midware ot iwuon. Site wagi duto mawacho kagi i constituency gi onge site kata chiel ma onge e-citizen. Kisedonjo kanyo ine miyieri wuon. Adwaro ot Mombasa, adwaro ot Nairobi, adwaro ot Kisumu, adwaro ot Alego Usonga, adwaro ot Mabera Migori, ine miyieri wuon. Kiseyiero site ai kendo iduogo ipenji ni e site ni idwaro ot aina mane. Idwaro social houses, kati idwaro affordable houses, kati idwaro market houses. Kiseyiero market house, uduogo penji to madam kano wach, idwaro bedroom mane. Koro ine miyiero bende bedroom midwaro, tai kisenwang'o bedroom midwaro.
to bro nyisi en pesa michulo mos mos. Awinjo ka ji wacho ka ne en milion nano gol kune milion 2. Wan madam ni kai. Udigi wayeni monde chul higni 25. Erokamano ahinya tuta magama kage kanyo wawinjo na kuom Selina